Machiegni chenro othin le matin ma bende koro obet piny gi le madongo to le madongo winjo kendo gik ma kamago bende donjonegi kendo e gima kelo nyaka lokruok e gima omiyo wachako chenro iluongo ni Othinothin nikech puonj ma bende wuok e iye ka ok en ni ogeto bende kata higa moro to en modhi chakre nyithindo nyaka jomadongo omiyo wamiyi puonj makare ahinya. Bang' juma mokalo kane wasepuonjore wach mar dolo lum moyudo ni ne en gima lo e okang' kokang' kata process ok en gima idonjo adonja ni yiero mago mag ohala. Odiochieng' moro ma kawuono kendo an kae to kod ruodh ogai mar Nyakach jaduong' Ogombo Yano ma bende koro wantiere godo kae mondo wang'e ne puonj ma bende koro nowacho ni wadhi puonjore jumani Wadu. Wadu koro karwako joni maneno wagi kabisa katute ogai mar Ramogi jiteme piny ka jite riwajo kamgel riwajo ka ng'ato go jiteme piny ka madam gel jiteme piny ka chwech achiel gini chwech gomo nyaka lal Nyasaye mochwegi jite kodere pogruok owadu ni dhano wadu koro kaw dhano wadu ni wadu dhano kata kama ni mag dhano kaw kaka ng'owa Padege jarachar be wadu kaw jarachar ka wadu jarabur bende wadu kaw jarabur ka wadu jarateng' wadu kaw jarateng' wadu kaka wadu jaluo wadu kaw jaluo wadu kaw jakenya wadu ka wadu jagweng'u wadu kaw jagweng'u wadu kaka wadu anyuola ni en wadu kaw anyuola ni kaw wadu kiremo ka wadu watni moro amora en wadu kaw watni moro amora kaka wadu. Gik masewacho go te nyiso ni ng'ato ang'ata manie piny ka wadu mugo paha jirani neighbor kaw en wadu kaw wadu mugo paha kaka koro juo kata utiyo go kanyachiel kaka utiyo kaka mano wadu kaw kaka wadu koro juo usomo kode kaw kaka wadu utiyo kode kaka wadu mulemo go Ndugu yino puga kanyola kije nikiseje kanisa mago kuru wadu jomulemo kuru wadu koro kaw kaka ng'owa kaka wadu koro juo ji jatiyo gi dhok moro ya koro juo marakweda ni ng'ato nono mana ng'ato nono nyakoro juo ka ng'achiegni kodi moloye nitie kama mutie ka ng'ama chiegni molo ng'ato omiyo ka ng'ato nono chiegni kodi moloye kaw ng'a ok chiegni kodi moloye awacho ni ng'ama chiegni kodi moloye ka ng'ato nono e wadu ma wadu moloyo
wadu chiegni go kiremo ka koro in owadu monyuli kabisa en mochiegni kodi koro moloyo ng'ata ng'ata emong'ere gigo moloyo remo moloyo e koro juok kode beda mare wadu ne koro juok makata timu kode beda mare ti wadu mana wadu wadu makata wadu kode beda mara konga wadu kata dara di dag ibo ko juo inti don kidak ugwe to wadu bele no pure na wadu kato daro ni kuli na wadu kan wadu kada sika nyandu wat tibe isiko milambo to wadu bodo sika mana wadu wadu kato kiaduga kiaya nyaka chien to wadu pure na wadu nyaka chien akende wichi mano kato keru kore tebe okmude bedo wadu nyaka chien sambu keru nyaka chien no pure na wadu nyaka chien wadu galo juok wadu kata ngato mi manango to kikimi ka wadu ni okwadu wadu kata ngato timuni manango to kikimi ne wadu ka okwadu wadu kata ngato loyo manade to kikimi ngamo loyo manade ni wadu kata ngato loye manade kikolo ni wadu nikech wadu wene wadu omiyo wadu kamora mora midhiye ng'ama rado gono en wadu bori ng'ato nono en wakolo chiegni kodi kod en wadu to wadu machiegni kodi biki komne ng'ama chiegni kodi ne ng'oma ni wadu ono ka wadu bende mene ka seche moko kata kiwuotho gi ng'ato kata neno simiro be korio to ni ichopo kende ne wuok ti duogo kende be ni ere nyawadu ere wadu chakare nikech wadu en wadu wakam yue mondo aduok kendo wadhi nyime gen puonjo pod dhi mbele ahinya wadu ng'ata Nasa uchwe ng'ata di wakam yue waduogi chen mana mbele dhi nyime wadu iwacho ni tek ni uchwe ute un dhano un wadu me puonj wa in e Afrika janga ka wadu makata wadu beda apuodho ne ko nyono skul gitiende wadu kika nikoro koka mane ama wadwa wapi wadu makata wadu beda muso lwete ni muso lwete onge gimoro karo juo pude ne na wadu makata wadu beda dong choda kino dong choda yeye na mapi useless ma onge tiende onge gima okonyo go kato ran mane street kato chalo nade to wadu en wadu kiki neglect ndio ken wadu makati soma mitundu kune wa to wadu en kiki kaore ni kodi na graduate ko iki PhD ko ngamo ko nyono school ko okay associate kati di misomye ka kune pod wadu en mana wadu makati beda ja mwandu kachwarni maro monade wa to wadu en wadu sama kore ja mwandu makoro jo mwandu beti chiegni kodi ka wadu biro no yesoda kikiriembe mane wadu koro wadu makati beda ja telo machalo nade beda Obama ineno kanya mini kichama no kama manu chiko go mini kichama chiko wadi kudugo mana mini gi kuwe man kechi wadu kati jatelo maro manade pudene ngoma en wadu ekoro juo somo kikimi ndugor wi ikaw wadu ka gima wadu ok wadu that wadu ndugor wi no very strong kikimi ndugor wi
ni wadu kwadu somo mwandu be ne koro juo kiki mi piet wi ne koro juo ni wadu ok wadu ni ko ka wadu no wadu ke in gi mwandu wadu telo kiki mi wi yombre koro juo kika wadu but kunade ka gi moko wadu telo somo mwandu kiki mi ikaw wadu gi mwandu wadu koro juo wadu koro juo le kiki mi jwang wadu ma wadu kel ni kagi wadu ne no kile no te gaganyo wala ko gaganyo wala lemo ke joki wuok jomoko lemo kiketi ni kanisa imiloso wechegi ni mag wan weche tindo wawere ko watino to wan weche kanisa wadu lemo kik mi jolembi bili to ni wadu kidini ni wadu kigni gi kama jalembi nitiere ebe bitie to wadu to okidonjo ode jalembi donjo ode koro wadu okilim koro juo wadu makadok mudri gi wadu pi koro juo to gi kama wadu nere mabeyo wadu kata kujiru gi wadu ojo en wadu makata okwa yugono mach to chupo kama wadu en wadu makata unuguk grombo gi wadu to tunde nyina kama wadu en wadu nyina ni en wadu moro ma ki judo duo to rojo ni bana ki duo ilojo ni marka ki lundi nyina jire en ngam rojo rendi gike nyina kama koro mato wadi kata ngane no ka winjira go ala ero kuri konye koro juo wadu nye koro juo kinyago wadu to kikisike go kwa ko ni kate ingo wadu kate timu eko nyisi makare wadu ngade otimo ni mana koro juo wadu makata wadu otimo ni marach mogik to yuade wadu lao ikoni iti wadu no abe ka ok yuade wadu lao kweli wadu nade dok wadi yuade ma tutu yo wadu kakulu moleko kito ko ekoni yuri ko do tule ko geje ni gima ngato timni maraja hinya mone gitimne timoro timno kigitimne timo ni ngano wa timno tuneni de ok en wadu de timno ne to kejo ko timno gimone ko kibija ni to ngwa ni wadu ne karo juo wadu usea mabor gi wadu ngato kike sieki ngima wadu kendo jumano wadu do nyulugo dugu kon mi ngey kolo ngato nyawu oko mo wadu kada kiki ma ngane kama titi nge ngana funa kachu za from A to Z kuro do nge kuro do ke ramuno wadu usea mabor gi wadu ngato kike sieki ngima wadu inge wadu oko ge iye ngo biro nyoro kike mangeni juogo wadu nila ko biro ko ne bro da ko ni kike do pukuti ko iga tie ene ko yu kati bi ye ni no wadu ti jaji ko da ni si wadu kigi makike oko ngeni juogo wadu ka di pukuti nge juogo wadu karo juogo wadu seher rugi wadu anyulu nyaka sani wata kike marugi wadu
Ako ni se. Mono se kitu gima bor. Okawaje ni mane kitimu lakini ng'enyji. Kala jua. Kala jua ko wadu weri gi joma ok mor. Kumor gi wadu. Kendi jomana. Weru gi joma ok mor. Kumor. Jima ngai ok mor ku Manyego more na gin ginyego. Ero mana kwad gogo. Weru ni wadu kabisa. Morgo. Odori wa mtu mnade. Belu go Kichiri ngama kamano. Wadu tangi joma mor. Kumor gi wadu. Inga ka kuji wadu. Mor mali. Kusipli. Kuno tangi joma kamago. Wadu wadu gare joma awechi. Wewe kitu joma chwa wikirwa mama kaka kimote bado eno Ocho medo mach. Wadu kwer kendo kwer joma owechi. Medo mo Tangi kwergi. Wadu tich kendo iriem joma kango wechi. Kindu gi wadu. Joma kango wechi, joma owechi. Joma tuwo gi wadu. Joma tuwo. Ndio kuweru. Kono da third party ema biro Mama chiri mugi en chigi. En usiepe. Rojo. Awinjo. Rojo. Wadu usiko gi wadu kendo chindo gi wadu nyakuchonyo gi wadu. Kendo jamani. To wadu mo chiri ge mudawo kendo magwende keto gi gitu dawo. Keto gi gitu dawo. Okay? Wadu chindo gi wadu seche te. Omiyo nyaka uchwanyu gi wadu. Abeji, di chwanyu gi nyaka moma. Wadu aginga me kidugi wadu kik lokre sigu. Gik mo kadeki gi. Wadu chini go nyakuchonyi rugo. Aginga kode. Lokre sigu. Tikoro juo. Wadu mana wadu. Kapodi chamo ngima. To ka ngima ema chami, ekoro juo. To koro wadu ma wadu. Sam podi chamo ngima. Wadu go wadu. Ka koro kibuse chami. Wadu ma wadu ekoro juo. Ka koro ni dutu. Koro wadu. Wadu mana ok wadu. Kapodi ni soya. Idumu mame ekoro juo. To ka koro mi boliti ngojije ekoro juo. Koro ngama choku kumina oma. En mana. Ero wadu. Ami wadu. En puonya be. Di kora okaw to paranga mani ni wadi. Gin tine ginge. Ka ore ni wadu ki mana ka kwa ka ne no. Wadu. Samina no raj. Ene wadu. Samina ne nindo tu. Kareka no be. Porque sama kule no raj tango. Ene kule no wadu. Wadu pene okudhi chwanyo. En manyo kuchonyo go ni kiten ma en buti kanyo machieng. Chieng podi ko kangoa koko weru bene muono. Aginga mantiere kanyo bene lokre sigo. Na yende ko. Kongo konena. Agudu go wenga.
jogi owete komer gi jaode nyakuru magi joma ong'e gi puonj gigi nyakoro juo Benedict anyona nyapuoyo ging'e gigi ni wadu puonj maduong' ahinya e chenro ni mar Othin Othin ka bai geso ka geso kaka bende koro dhi kik obai manyien wadhi wuoye jaluo nam deche jaluo nam deche puonjo bende nitiere ka nitie yudo mari bang'e mar Lolwe TV biro yudo Othin Othin kanyo ma bende iyud puonjgi moro ka moro. Wan kae kod ruodho gai mar nyaka jaduong' Ogongo Yan, an bende sani watudore.